Lwenyje mag Keny kata domestic violence kiero gi dho jo ombogo osebedo ka en gino mogo tach ahinya e oganda e kinde malach. Kendo jogo mosebedo ka sani koro mano mawinjo matek ahinya wachno endo gin jogo eko ma gin joma mine. Kanyakla koda ka nyithindo mosebedo ka koro nitiere koda kamago ma bende gin ranyisi moko ni kare magiyudo kuom jonyuol sama koro jonyuol nitiere koda irititi mano endo ma lweny e ute. Kata kamano oganda mathoth oseng'e ni koro joma mine mosebedo ka koro winjo matek ahinya to sa kawuono ni endi report ne olosni koda ka Jesse Omondi ma jafwambo wadwa Lolwe TV kaendi ka koro olero kaka joma chuo moko be nitie masani koro osebedo ka koro ihinyo kod jogo eko ma gin mine to gionge koda ka duol ma ginyalo tiyo godo maber mano mar chiwo ywagruok margi. Jesse Omondi ne otwak kod jago moro ma bende nochiwo ne ler e yo machalo kama. Chandruok kod tulo e dak en gima osebedo mathoth ahinya e kinde jo Kenya, moloyo to ka dichuo onge to kod yuto mare maber mar konyo familia. Ne walimo gwenge mag Holo e Kisumu West Sub County e Kisumu County kuma waromo kod migosi Samuel Okelo ma en jalo ma ike nitiere diere kendo leronwa mathoth ahinya gigo ma osekadho midhiero mar tulo mar ode higni mathoth ka ok osebedo ka en gi gimoro ma onyalo kelo godo yuto ne familia makare. Kinde no gima ne kelo lweny mar gorruok nikech kaluwore ka kwere na onge gi line ne abidhe tich onge pesa to chuno no ngisa an gi pesa samoro an gi mine moko oko matimo nade mapchulo amiyo pesa to no awuon onge pesa kaka ng'ama duone ni malo koro chuno an be nyaka gol gero koro mane kelo lweny. Gima omiyo kaka loso wachno momiyo lweny no kwe nochopo koro wadwa nokawo nyathina chande kono kawo nyathina chande wasa nodonjo grup moko mathindo gi kono kano pesa matin koro nanyalo rondo negi mogo gunia moro achiel to koro kata yudo mathin to gichamo koro chakre kanyo koro lweny no norumo ka achiel Paul be nakelo ne milon ka ng'isi ni koko mikelo na pile chiro kuodo wiya koro ng'ene duponi ka sirikal kucho ma chiemo ibiro miya chwadi koro chakre chieng'no bichego no weya ka nyathi mane ringo mana biro dawo godo kono chopo kaendi kamilon no miya siem pok ochako duogo chiro ka nyaka wuono mwana kaka nitie sani koro dato nyathini kwere koro ka nyathini kwere to neno kod ich wang' momiyo nolayo odwano go ogoyo momiyo nyathini ringo koni. Samuel lero kaka noneno nyaka wich kuota kata kare mar tich ma bende otie chiro ma Holo kama osebedo koting'e osike higni mathoth mokadho kuma menode ne chwe nyaka monje ka dhaw kode kanyo. Gima wacho ni nokelo nyaka paro mathoth ne ok en kende to ne nyaka nyathigi matin. Konyruok kaka nayudo konyruok kowuok ka miloni omiyo ripot omiyo sie mager biro wichwori kibiro go chiro ka chuoro onge gima osekwe ni onge godo nyaka bed ng'ama winjo wach ka achiel ni bela rogo nyathi chiro nyathi duokore kodi mani be weri goch koro nyaka ne miyo seme pok ochako timo timbilano. To magi duto te gin gik ma inyalo kony nade. Ne wayudo thuolo to kod Mikai Lolwe ma en jachiwruok e migawo mar kedo ne ratiro mag nyithindo kod lweny mag Keny. Wacho ni lweny e kind jonyuol rocho dak mag nyithindo ahinya. Kata kamano to wacho ni gima kelo lweny makama en chan kata onge mago mag kaka dhano nyalo dak. Gimodwa ni mondo piny owacho nyalo donjore gi sani moloto makinde nitie COVID ni nikech chan ema kelo tulo makamago e ute mopogore opogore. Actually en gima osebedo on and off for a very long time. To lweny mari udi osekelo midhierni mang'eny kaka oganda kaka nyuola ineno. To mondo mi nayud case mar Okelo gi minode ne gin gik matimore nyaka chuny chiro kae. And then oken gino maber ahinya kaka oganda wadak ka wan gi lwenje wang' ka wang' wido ka jigore to sama jigore no gima nodoko litna kabisa being na serve as a child protection volunteer tayudo ka kuro en giminode ka gigore ng'ama hinyore en nyathi. Ng'e ndalo mang'eny ka joma ka liech gore lume ma hinyore to in this particular situation lume wan gen nyathi. Wilkista no lero ni koro en wuon emano okonyo migosi Samuel
okelo bang' ka yande koro nosedonjore mar mondo los kod ji ariyogo, kendo en gima sani okelo lokruok kwe nitiere e ot ma kamano. Ineno gender based violence ok en ni joma mon kende e maratich gi bedo violated. Wan gi joma chuo mang'eny maratich gi bedo violated. Iwinjo? To joma chuo wich kut timo nade? Wich kut nego gi kaka nonega poe gono. Hinyore to ling. Ing'en kaka mar Samuel no wuok e chen gima timore adharani. To ken Samuel kende, wan ga few other cases be. Iwinjo? Mabe I wish ne wanyalo yudo the whole team. Ineno. Mondo wabed piny wang'in to yawa. Problem ni ikonye nang'o. Wawega ng'iyo ni kia ni ng'ama miyo kende makogo to action bedo taken. Joma chuo nitie mang'eny mahinyore. Iwinjo? Because gender based violence ok en nyakonchiel. To gender based violence no ok en ni mama gi baba kende. Nyathi be ratiche iketho ka. Iwinjo? Ote maduong' mogol kod Samuel owuon kaachiel kod Mikael Kista en kwayo ni mondo koro ji obed anene winjruok e kinde duto te udi kaachiel gi joma chuo wuog oko e wacho chandruoge ma gikadhoe. Yo manyalo kaka mor jogo dagi kejo duong' samo yuto ne tin to mino dwaro yuto mang'eny. Koro gima nyalo konyo gi godo mondo gidag kwe. Koro nyaka gibed piny kaka gi joka ng'ato gi ndalo mane gikawo ne giarre. Ng'eny sami kendo minodi nun koro jare. Anya bedo kod ndalo man gi pesa. To nitie ndalo ma pesa dhi kosa. Koro kama not maber to nego winj wach wuon pargi sama pesa onge. Wuon pargi ka wuon aonge godo. To nyaka bed ng'ama winjo wach. Kanitie shida ma ineno ka miyo ketho ratichi. Ini bende in thuolo mondo come up. Mondo mi isik assistance. Wadwaro timo drama moko chomo yo. Wadwaro solutions to our problems. Ineno. Fine. Chuo moko nitie magina bodha. As much as chuo gina bodha, mon be gina bodha. Wacho mar lweny e udi en gima osebedo ka thoth ahinya e gwenge mopogore e pacho kae. Kata kamano, joma chuo iwacho ni thoro ling to kod achiedh nade ma bende gikadho e min utegi ma ok gisebedo ka giwuok oko mondo koro giwachi, to thothne iwacho mana gi joma wakeni. En jipo makende mondo joma chuo bende wuog oko e achiedh nade ma gikadhoe ka giwacho mondo mi konygi. Joma wakeni kaachiel gi joma chuo dwani mondo kweden ni winjruok kata bedo ni yuto tin kata onge to kwe ema nyalo miyo familiano odhi nyime. Ne Lolwe TV, nyinga Jesse Omondi.